Jatend migawo mar keto mwandu ohala kod kembe pachoka Rebecca Miano okwayo joket mwandu ma pachoka mondo ketie ler yore mobidhore ma keto mwandu kolero ni ma biro konyo helni yudo yuto mowinjore. Miano olero ni piny Kenya ni kod thuolo modhuro ma keto mwandu, komedo wacho ni dongruok ma kembe en achiel kuom kuonde ma piny Kenya nyalo yude mwandu mathoth kendo loso yore mang'eny mag medo omuom ne dongruok mag sirikand Kenya. Noloso e kar tiegruok ma Nyandarua National Polytechnic e kinde keto ayanga okang' mar 4 mar dongruok higa 2023 nyaka 2027 mageto keto ayanga jakanyo e chenro mag dongruok mag sirikal e ndalo mabiro nyime kaluwore kod lek mar Vision 2023. People believe that industrialization and manufacturing is for very big countries. We need to bring that down and show that you can start your small industry as a cottage industry, and so long as you have the knowledge, you have the space, access to capital, you can thrive, and it can even grow to be a multinational. And we are encouraging everyone to realize that industrialization and manufacturing is for all of us. So as a country, we have let ourselves down because we have neglected manufacturing. If we all went into small manufacturing, maziwa, yogurt, kidogo, juice, utaandika watu wawili, watatu, wanne na Kenya yote ishike hapo, tutafaulu. For us as a country or as a government to be able to accomplish our vision 2030, the issue of various midterm interventions have been anchored. And we've had various midterm, what we are calling midterm plans that will be able to be anchored towards achieving our bigger goal, which is Vision 2030.